Kawadhi nyime e weche mag somo ni jaod bura ma Kibra Peter Orero kwedo chenro mar piny owacho mar dwaro ni school fee mag skunde sekondari ochul kokalo e lony manyasani mar e-citizen. E twak mare kod Ramogi TV, Orero ma bende en jakanye komiti mar od bura mochung' ne weche mag somo wacho ni chenro makamano odhi ataro mar chik nikech jonyuol kod jolony e sekta mar somo ne ok okawo pachgi e wi chenro makamano. Olero ni chenro no dhi tamo jopuonjre mawuok e anyuola mochando thuolo mar dhi nyime kod somo kaluwore ni moko kuom jonyuol ne chulo fee mag nyithindo kuom tero mwandu mag-gi kaka cham kokalo e winjruok kod jopuonj madongo mag skundego. Samoro wanyalo neno ni wakelo programs mabeyo to pok watimo uchunguzi maber nikech program mar e-citizen no mokwongo ne onge gimiluongo ni public participation. Jopiny ne ok openj ni to bubro yie gi gini. An education committee. To kata education committee mar national government no pok PS kata CS obiro monyisowa ni wadwaro ni gini otimre schools. Samoro nyalo bede Ivory Tower, ok ing'e gima timore schools. Sani nitie thagruok e Kenya ka, jonyuol onge pesa kendo onge fees. Samoro skunde yie ne jonyuol mater kata yien moromo siling 10,000 kato ikoni mano ochulo ni nyathi fees. Jomoko tero gwen, jomoko tero oduma, jomoko tero oganda. Ere kaka oganda idwa kete e-citizen ka? To e-citizen structures mage magiseketo ne skunde ni ka pesa ni odonjo to percentage ni biro e school, ma mar boarding, ma mar books, ma mar desk. Kasani ema wachulo e-citizen. To even county governments pod nigi problem ma ok nyal migi pesa gi mowinjo bede ni miyogi. An kaka mbunge chakre end of June onge pesa moro amora mar CDF mosedonjo account mar CDF. To nitie allocation mosechul, tax osedo collected, KRA, e-citizen. Assurance mane ma wan go ni ka nyithindo odhi school tidhi migi pesa in time ma gichu. Ma is a recipe mar chaos in schools. Kagi wacho ni principal owinjo bed gidhi gi audit principles kanitie gima giparo, lakini an gi adieri ni chulo pesa e-citizen dhi ketho skunde wagi, nyithindo mang'eny maonge school fees ok bi somo nikech sani onge principal mabiro yiene nyathi ni mondo donji kapok onyise wach e-citizen. Ana paro ni PS Belio nikech naneno circular no or retract that circular mondo nyithindwa som kaka nyocha somo, or retract that circular or team public participation, or retract that circular nikech partners kaka National Union of Teachers, KUPPET, Teachers Service Commission, the Heads Association, pok no bedo involved again. You cannot lead kidwa lead from malo to piny. Negi wacho ni sirkand gini en bottom up. To sani gichake top bottom. Kare gidwa ni jo Kenya okonyre nade. Education en a key mar Kenya ka.